Wan e giko dwe mar aboro, dwe waloko, chieno en osemoke. Kendo liel. Ano moni makoyo. MC Jakakamega Spandita Safu Safu Goto Ngiso. Wuoda Bandu. Hey. Wuod pinje adek. Imor mokalo. Yes. Ang'e gimomiyo imor. Kisumu is growing, Kisumu is expanding. Our international airport is now being expanded. Iwinjo. Iwinjo. Kapok wadhi e international. Huh? Have you wished Her Excellency Mama Ida Odinga her 18th birthday? 18th birthday, man. Mama young ne, ne mama. Mama turned Hey. 71 years, but she looks like 40. Ah, okay, now I just 71 in Okay. national TV. Mama is 18. 71 is the new 41. Yeah, Mama is not 41, bwana. Mama 18, Baba is 24, Oburu is 35. Raila Junior. Eh? To Raila Ruth Junior. Adhiambo is 22. Wasemoke. Kendo liel. Ano moni makoyo. MC Jakakamega Spandito Safu Safu Goto Ngiso. Na koni ni Kisumu is growing. Kisumu is developing under the leadership of His Excellency Professor Peter Anyang' Nyong'o Obwanga Wonyalunga. Kanyo to nyaka ne wach gi muya te. Ah, no. Nikech kanyo ma muki wuoke. It's okay. Investor confidence, investor conferences. Iwinjo? Eh? Investor confidence. Yes. Investor conferences. Look at the city. Then, It's a clean city. The third one, flying in and flying out. No, I mean, ok inyal dhi, iwinjo. No. Prof nowacho maber e launch mar ndege. Ne wan e lap mar ndeke ma Kisumu International Airport. Ne wa launch a new airline. Ok inyal bet ma fly in and out of Kisumu. That is what I meant. Ok inyal bet Ne Dunga. we ng'uka Iwinjo. an ma wuoyo. Ne wa launch Renegade Air. Yes. That is a new The budget newest. airline. To Kisumu. Obedo launch. Destination Jumbe ing'e ni maromo adi Wilson. bang' machielo? Iwinjo Wilson. Wilson. No, sani wan gi ndeke. Ging'eny. Obama nolor kanye? And did you know that president ma Moscow, iwinjo Russia, President ma Moscow. deputy president ma Russia, iwinjo, mano Ruto ma Russia. Nyocha obiro gi Royal Swiss o fly from Moscow to via Dubai to Kisumu. To okay, Kisumu International Airport. Iwinjo? Uh-huh. Eh? Uh-huh. Un secret. Mano news. Oh, no, Ah, secret. ah, is Mano news? No, secret. Is that news? Un gi airstrip. Is that Siaya news? nitie airstrip. Apenji. Wan gi Kabunde. Ah. Kabunde International Airstrip. Is that a name of The a- only one in Southern Nyanza. Iwinjo, Kabunde no ka jo Afghanistan owinjo, to gigo mana ndere. Omiyo, Koro. Sani wan gi welo. Ne wan gi Africities welo. biro next year. Ema nochako In postpone. May, yeah. To postpone from April to April, May, yeah. which is Ask okay. me why. No, ask me why. Tell Me me okay. why. There's another conference in America that will coincide. Iwinjo, coincide gi ma. Omiyo koro Conference in Eh. America nyiso ni ng'ama dwa dhi. We have to fly out. So, I think the way to go, ok inyal bet abeta dunga, ti expect ni biashara biro iri. Koro Iwinjo, apenji. jolupo dhi Koro manyo, apenji. dhi lupe nam, deep sea. Koro an jalupo. Ah, ah, amiyi example. Itiyo kod as an example. Wawacho niya, Mar jalupo. you must fight for opportunities, both locally and internationally. Ok inyal bet abeta dunga ni an koro wayabedi, zeru biro miya gimoro. Ok nyalre. Koro ne wa launch ndege manyien Renegade Air. Yes. New budget airline. Oh, there's no reason manyalo miyo kaka oganda joka nyanam ni ok inyal dhi Nairobi kata Mombasa. Eluf adi? In fact, sani it's cheap. Very Most, cheap. most flights are ni Iluongo ni budget airline. Nyoche ku launch ka Fly 748. Yes. Koso Mago ndeke. Ndeke. Mabiro Aya, Kisumu. sani be wan gi kulundeng mabiro. Kulundeng mane? Mathiso thiso mating'o tourist. Mabiro Kisumu. Take your time. Okay. Welo mage manyo nitie function? His Excellency, His Excellency Eugene Wamalwa, CS. Ah ah, chak gi governor. Eh. Chak gi jatendi. Dong hon ah, dong achako gi apenji which No, media no. no media school mane mane Nyakini- dhiye no. prominence honor order Maya. of prominence. Dang iwach ni Nikech wan Kisumu. Eh. In fact, an a lecturer, in ing'e ni yo inapuonji. Ipuonjo ang'o? Ok ing'e gima wacho. ECDE. Gima wacho ka en niya, CS in CS. order of seniority. Eugene Wamalwa. Seniority. Yeah. But this is the president of a county. Listen, bwana. Seniority. Okay. From the national Seniority. government. Okay. We had Hon Eugene Eugene Wamalwa. Wamalwa. His Excellency Professor Peter Anyang' Nyong'o. Third. Ubanga Wanyalunga. Third. Eh? Third nenga. Actually. Inge waziri. Eh? Okay. Prof. Okay. Nyo wan Nairobi gi ndege, udonjo Kisumu. Yes. Kato kutiko function. We did the event and we had another meeting in Nairobi, so we had to go back to Nairobi. So yeah, Ah? Dong DG is in charge. Apenji. Ubiro gi ndege, udonjo Kisumu, airport. Utimo function. Yes. Kato kutieko, uchako idho ndege, uchako dok Nairobi. Investors nyaka rom. Ok inyal romo. Without even ng'eyo ni No. okay, ang'o mane timore Kisumu Iwinjo- chon. Ah, ah, Kisumu sani gero. Dongo yudo briefs from the DG. Iwinjo. Matthew, From- Dr. Matthew Owili. From DG. Twade brief daily. Ah, Twade wachiwo, ang'o? wachiwo maber, piny ber. Iwinjo. Omiyo, we must seize investment opportunities. Nyaka wadong Kisumo. Okay. Nyaka wadong adonga Kisumo. There is no excuse about it. Iwinjo. Kisumo koyawre, to koro Homa Bay yawre. So, lokuru nying airport. Ok inyal luongo airport ni, no, I'll be touching down at Kabunde. I mean, winjo ni Kabunde airport. Mera. Bing'eni nyaka ne kelnwa international airstrip Homa Bay. Bing'eni tinde, bing'eni Ati, tinde, winja winja. un Bing'eni gang'o? Bing'eni tinde jo Homa Bay travel almost every week. Ji ouso dhok te kul nadhi Nairobi. Ah, no. Lakini iwinjo, oyo, bede uru joma lo. Apenji. Ukoni international airstrip. Wasemoke. Kendo liel. Mano moni makoyo. MC Jakakamega Spandito Safu Safu Goto Nyiso. Wadhi Siaya. The Gweng' great, moro ni Uyoma. the great county of Siaya. The Iwinjo, great county when of you're Siaya. introducing a county, yeah? In lecture ndio. Ana media mogul. Media- Media mogul. Okay. Nyaki sugar coat. Iwinjo, we are trying to sell Nyanza. Iwinjo gimitamo wacho no. Term itiyo go no. Eh. You cannot have it in one sentence. Okay. Yeah, yeah, mano lecturer wuoyo. Ni sugar coating. Geng'o, gi investment. Yes. The great county of Siaya. No way. Uketho nying Siaya mogik. Mano to juma koro watieko ni. Achiel. Nyocha unego chuk dar. Yawuot Siaya modhi manyo moko. Poleni sana. Siranga. Siranga. Uchadho gi beti munego. Mano game. Mano game. Poleni sana. Be koro joma ber. Mano achiel. Mano ariyo. Wuod ginene ka, wuod Uyoma ka. Yes. Obukoro onego girlfriend ne ma ja form 4. Manyocha komiyo ich mag nyuolo godo nyathi. Onego. Nikech ang'o? Noyudo gi boyfriend machielo to ne Yes. gisewere. But why? Iplay, iwinjo, once an ex, always an ex. Iwinjo. Kizungu no bedonjo. Iwinjo. Once Ex, an ex, always. always an ex. Nitie nyaka gino chwad chapi, nyaka gigo chapi. Koro gi itemo wacho ni gima notimo no ni kare. Ok, ne to ok ber, ok ayiego. Mak mana ne wacho without fear of contradiction and for free. Take it to the bank, then we'll sit. And Nia, cash it. Huh? Fair. Wasebedo kwa kwero e national TV e program ni mar Osemoke. Nyako we chamo fair, we chamo fetch dichuo. Koro no miyo Cham nyaka. chwa, cham odowa, madh chak, ma iwinjo. We keta keta niya, niyo yawuot wegi Richard tiyo somo news pile pile gokinyi, iwinjo. To Kaeto. Oyudo nyalon ne moro, e sako, iwinjo. Niwinjo wuod Abandu mane owuok Meru cha. No, okawo loan e sako 900,000. To min gini No, ndoke. miyo, no, miyo, omiyo, omiyo Slay Queen. Slay Queen. Ni kata ofwenyo ni ng'ani, ni Slay Queen dwa luoke. Yes. Okawo ka bunde, ofunjo bunde kata osoe bag. Odwa dhi nego nyako. Nyako no do yie. Risasi piero ariyo. Mak mana ni we don't advocate for ni mondo neg No. nyiri gi. To nyiri be, ae uru e miluma. Milumbu ni malo saidi. Jaod ng'ani, Inyalo jaod kethore. ng'ani nindo kech. Thagore. Imagine. Iwinjo? To in ichamo 900,000 chamo loan. Kendo Slay Queen yanyo jaod. Slay Queens, I must teach you, you respect first wives. Wasewacho ka didi? How many times? Yes. Ok inyal chayo achaya ng'ato. Ni, oh, ni utakula huu. Mi ndio nimepata hiyo do. Ibro, en do to gi risasi. To gigo timore sani ging'eny. In Too fact, much. DCI Kinoti nyowacho ni bwana Nyowacho nyaka e TV. university students kindly duoke uru volume mar chamo fare chien. Gichamo. Kiwinjo ka Sani giyamo. Kiwinjo kidwa chamo fech ng'ato, chame odowa. Iuso Chamo stage ang'o? ka, odowa mokete chumbi. Odowa. Eh. To in the first place, by the way, sami oro fare ni. Yes. Ko area adier, ang'o moni biro gi fare? Obi, Gi obi, feche. obi gi mare wabro refund. Exactly. How many times have you used your own fare? So, nyaka wang'i the bigger picture. Kae hera ni kae. Abe, wacha tu ndatumia yangu uta refund. Iwi, ok ni I'm not even refunding. I'll come on my own cost, at Yes. my own cost. Mane hera. Weuru keta keta ni conditions. To minwa nindo kech jala. In To osecham in- fechi didi? Ai, osecham. Huh? Ah, ichamo pile. Tang'iyogo. Wasemo okay. Kendo liel. An moni makoyo. MC Jakakamega Spandito Safu Safu Gotogi. Secret declaration. Yes. Sani wapek. Ground nyocho ber. Ineno ground? Ai, ground nyocho ber. Yes. Kata kamano. From Kisii. Tukanye. Banto nyalire. Eni Raila Odinga president. Kisii, Nyamira, Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya, Kakamega. Mak mana ni Migori you have a presidential candidate. Governor Obado sirikal matiyo ni kod ratiro mar chung'. No. Nyatame. Otime secret declaration wan e delegates. Iwinjo gima owacho? Ni there is no way ni secret declaration is null and void. Nyasadi. Ncho wacho. Ah, kwani secret declaration en BBI? Apenjo gi muolo. Koro king'iyo secret declaration gima nyocha wuon Akeyo ncho wuoye. His Excellency. Right Honorable. Prime Minister. Iwinjo, and I want to make it clear for the media to understand. I'll call a press conference. In iwuon. Yes. Iluongo press conference. Baba, Kisumbwa ka. Baba iwinjo retains nyinge mar Prime Minister. Ok ni aliyekuwa waziri mkuu. Waziri nga. Iwinjo is still the Prime Minister. No, he's former. No, it's not former. Bana be ing'e kizungu Do we adier. have a prime No, minister now? simple English. Nitie ng'ama osekawo kare. Ah, apenji gigi nono ona for free. Okay. Adwa penji penjo. Ruth Odinga, iwinjo, was the first deputy Governor. governor Of of the Kisumu Republic County. Kisumu County. No, Iwinjo. idwa wacho ni Republic of Ah, Kisumu. Kisumu. Iwinjo. To adwa wacho ni Ruth still remains a deputy governor designate. Onge ng'ama pok wayudo Huh? ma Orime nang'o? Nini deputy governor designate? Iwinjo. Designate. Eh, nyinge no. Bing'e kizungu. Bwana hey, kare ni Kiswahili mutame radio. Iwinjo. So ma news mang'eny ne Aye. gitwani. Good. Okay. What is your point? Baba remains the single prime minister of the Republic of Kenya. Ukiwacho Okenya wacho ni aliyekuwa Aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Acha aliyekuwa kwani baba osetho, baba dong ngima. Apenji. Okay. Mwai Emilio Kibaki. Eh. En ng'a? Macha former macha former president. Correct. Nikech bang' Ne Kibaki. gitiyo gi ng'a? Eh? Ng'a? Ne gitiyo gi ng'a? Gi Gin baba. mane president. Baba. Title. Correct. Iwinjo. Donge iseduoko? Title mar baba pek bwana. Ok inyal kwanya miro. Okay. Wang'eyo ni ihero baba. Yes. Ok ihere molowa. Mano chuny. Wan be wahero baba. Ah, mano chunya. Chunyi. Achamo Raila ret. Ineno kaka sitomak biro mar Raila. Iwinjo. Ji jewoji. Okay. To ji goya. Weuru goya. Jomage magoyi? Ineno mar ruadha mapako. Apenji. Ng'ama goyi? Josugoi. Josugo- Goya ok ayue. Bloggers yote ya kotosa. Eh? Okay. Koro gimotemo wacho. Secret declaration. Yes. We confuse. Ncho wachamo. The way to go. Baba Podiang. Iwinjo. Baba pod yang. Yeah, Awiti Cyprian Homa Bay ema nomiyo declaration. The person we are going to support is the father of Can you devolution. repeat, can you repeat word by word gima ne Governor His Excellency Eh. Akuba Nes nowacho? Eh. Homa Bay. Eh. Nowacho ang'o? Eh. Nowacho nang'o? To the people who want to rally behind Baba, the Homa Bay declaration secret Eh. is that Baba is the most eloquent father of devolution. Unbe, iwinjo. Cyprian Awiti onego bed ni donjo e Guinness Book of World Records. As? Eh? As? The most, you know, what, auspicious. Ok ibi chan ma governor. Ma is the only Ope. governor. Mm. In fact, nobedo declared in the book of iluongo ni the book of Council of Governors. Yes. As the only governor, the only one and only governor who can dance to any tune of music and become number one. Reggae be onyalo mielo, reggae. Right. Eh. Aye. Eno ene thum en reggae to en omielo angla. Omiyo, the way to go. As Luo Nyanza. Yes, adwa And as Nyanza. Adwa advice Baba for free. Baba should now focus on his presidential ambitions. Individually, Baba osebedo ka go joka ka gin ka giriwore. Omiyo Baba pek awacho without fear of contradiction. Iwinjo? Baba pod pek. Baba No, should apenji. Eh. Okay. Baba pod pek. Yes. Mano is okay. Baba should consolidate iwinjo energy manyocha en go. Mano is okay. Olos campaign. An gima wacho, jotelo bende wuok e Nyanza ka. Sani monego bed ni gi focus ewi kaka ginyalo timo campaign ma dot dot ka dot Voter dot ka dot mobilization. ne dhoudi te. Yes, voter mobilization. We encourage youth mondo register as voters. That is the only way mwadhi yudo telo. Be gitimo. Eh? Be Ah, gitimo. gisiko mana ni we are going to the High Court, Supreme Court, BBI. BBI koro is waket tenge. Yeah? Koro. But reggae pok orumo. Reggae will only stop when Baba becomes president. Reggae? Reggae pok orumo. Reggae has not stopped. Lucky Dube died, reggae didn't die. Iwinjo. Until Baba becomes the president of the Republic of Kenya. Wasemo ke. Kendo liel Ano mondi makoyo. MC Jakakamega Spandita Safugoto Miso. Wuoda Bandu. Sama ji donjo ga keny. Kaka Hera, in hera mit. ni donje keny. Yes. Hera ne mit ndi. Iluongi nyinge mayom. Kaka ng'a? Honey. Wuon ng'a? Babe. Bas. Are we doing supper together? Dinner? Iwinjo. Ng'eni joluo ok tim supper, they do Itimo dinner. ang'o? They do ang'o? They, Dinner. Eh. Okay. Luos don't die, they are killed. Koro Eh. sama ji donjo e keny, hera mit ndi. Ai, Kendo donjo gi konde te, moko donjo gi Hi. dirisa, moko donjo gi osuri. Umekula lunch? Eh, mano keny. Mano yom, keny muol. muol Uko yom. unadu umeona Zaheru producer. Eh, viatu zake ni kama za Sonko. Koro Eh, sama ji donjo e keny, keny bedo ga mamit kendo omedo bedo mamit chutho chutho ka nitiere pesa. Eh. Mana kiwachono. Yes. Honey, Eh. have you done lunch? Yes. Where are you? Honey? I've not heard you on radio. Eh, nani anafanya news? Samoro Eh. both mar ng'ato achiel e keny Yes. kata kier mar ng'ato achiel e keny Eh. nyalo miyo ng'at machielo manie keny kawo okang' mar neno ni okay, ok ane kuma dakwa ni biro terowa Eh. Including Josem. including Josem. Eh. Correct. To gima dhiera, Yes. ere kaka ng'ama miyo ka keny okethore modhi e court mosik interest mar the court kata authority of the court ni adwa ni mondo aketh keny. Yes. How do you go and celebrate mi ng'ado kek minik ni happy divorcee? Eh. Ni happily divorced. It's Why a do you lot. do that? Divorce sani e piny ma mwadake ni is the order of the day. Iwinjo. Mano Alayo pesa kojogore gi lak. To ji were. Era mit ka era lit Era mit karumo. karumo. Eh? Ere kaka komit korumo to Ah, rumo ah, sano lit. Ing'e ni ng'ato onego ni bed ni timo remix. Olit korumo. Olit korumo. Eh. Koro why would you? Igo simu ticha ing'iyo ang'iya ni iyi ngamia. Ah, ok amak. Koro kona niya, Eh. why would you kaka wuod Abandu? Yes. Ukiketho keny e kindi gi jaodi. Eh. Kaeto ibago celebration miluongo nyaka jaodi ni mubede e mesa achiel nung'ado kek Ah. ni happily divorced. Macha iwinjo wach Alfred Mutua cha. Macha was just a publicity stunt. In short temo wacho ni Ne gidwa trend. temo wacho ni daktari Eh. Dr. Alfred Mutua wuod Eh, Siaya eh. ok odivorce chiege. Ah, ah, macha ok divorce. In fact, kata kane gi divorce to baba was To kare wuod Rarieda to omang'e mix ni. Ah, ah, mano ng'a? Julian. Ah, weri gi Julian Oh, mang'e mix ni. Iwinjo macha osiep they went to school together. Daystar. In Daystar in. Oh, no, think school. Eh, we are wan alumnus mag Daystar. Iwinjo. Omiyo ma aparo ni Huh? ma was just Publicity stunt. To Jama dong no jaode maduong'. Jama man. Jama governor. Gam. Eh, To dong ng'ato to ne giwere chon governor, ma- eh, ah, ah. We cha jaodi maduong' bwana. Koro in short, Eh. odog ir jaode maduong' gima itemo wacho. Yes. Why? Eh, hani To ne gisewere. nimemaliza tamu yangu ya pili na mi naona ni kama ndakuwa president. Kuja tu tuishi. Gima watemo wacho, nitiere kaka keny onego bed ni imiyo luor kod oganda moloyo to joma nie keny. Yes. To onge tiende luongo media, dhi e media, bago Eh. party, ni Eh, oh, bloggers. ibago birthday, Eh. oh, ni ng'ado cake, ang'o ang'o. Eh. It doesn't make sense. Yes. Tineno baba kaka yang. I told you ni baba was 24. Kwani Wow. Rayvanny is how old? Okay, ne ka jogi ni gin age mates. Mago e joma ketho ne baba. No, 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 no. Ah ah. Apenji. Idwa ni baba odhi omiel ohangla bwana to baba Apenji. sani yo. Ha? Baba yo bwana. Ine kaka sa to ndise. Wasemo ke. Kendo liel. Ano mondi makoyo? MC ja Kakamega Spandito safu safu goto ngiso sani osemawa security. Ang'o miyo ywak? In fact, en penjo maduong', en wach maduong' e piny Kenya ka. Yes, lakini pok omayi. Achiel, Eh. ok omaye security. Redeploy, Correction. I'm a security analyst. Iwinjo? Okay, in everything wang'eyo. Yes. In security analyst, Ehe. in blogger, I'm a terrorist. In koroist. Akoro eh. In jafuong' oporo mar jabarbor, ang'o kendo title mane kendo midogo. Kenya wacho ni jafuong' oporo bwana. Apenji. Ajafuong' oporo lakini genuinely Lakini to un genuinely. Okay, it's all right. It's all right. Jama ni Okay. nyocho gocho na. To ka kara intie kaka wanyalo bago ng'ato kanyo. Wanyalo bago ng'a? Eh. Manyalo bago. Obiro back. Mano iluongo ni de facto governor. But he's not sure. He's not sure. Iwinjo, you must be sure bwana. Ruto is sure ni odhi yudo presidency. Kata odhi nene view sasa kamano, lakini is sure. Koro ere sure You must ni assure you, iwinjo, you must assure you, the ni supporters gini bwana gini oseka. Okay. Ochalo ochalo Arsenal. Back to the drawing board. Eh, kogo Weri tim- wach Arsenal. kogo tim ndogo to Oting'o- ok oting'o waywe. nyaka producer gi jatendi malo. Koro kik wuo marach kuom Weekend Arsenal. idhi ko. Idhi ko ng'a? Arsenal kia tatu bwana. Koro, name security analyst. Yes. Ne wa redeploy wagolo majoni Eh. mosebedo karito kar pare jalup jatend piny owacho ma Karen. Wakelo apisas mag obila mag loch nanga AP. marito Yes. apisas mag piny owacho. Makosa ni kanye? Adwa nyisou nono as a security analyst. GSU, General Service Unit. Gi dholuo lo apisas mag majoni. Majoni Fanyo fujo wuone. Gi loch nanga. Timo training Embakasi. They do the same training miluongo ni paramilitary, chalo mar majeshi. Koro gichalre. Yes. Ka kusetimo mazoezi pamoja bang' pass out to koro ipogo Ipogo. ji. Ipogo diek gi rombe. Iwinjo? Ipogo ang'o? Diek gi rombe. Diek gi rombe. Kanya onge jokama. Ah! Kata ka ang' uromo kode, deal uru kode kiu. Iwinjo? Kanya What onge, I'm kanyal trying to- kaluongo ng'ato ni diek gi rombe. Gi. Mano en mowacho. Gima temo wacho ni bang' pass out to koro itimo ang'o? I separate jo. Separate gi. Imiyo gi duties mopogore. Koni un dhi kama kama, un dhi kama kama. Yes. Emomiyo ineno ka police kodhi ka nitie ng'anyo to ng'anyo ohewo police ti iluongo backup mar GSU GSU. kata AP. Kata military police. AP otimo paramilitary training chalo mar jojeshi. Omiyo gima notim ni it's just a normal exercise. It's not normal. Watchman uloko kambi mar watchman. Dong mano pod gin watchmen. Iluongo apisas mag obila motimo training No. Embakasi paramilitary. Ni watchman. Mi example kiloko nini security mantie e dhoodi kanyo ikelo moko gin mana watchmen, they went for the same training. Omiyo ok wanyal goyo ndere ni oh, Apenji, ni koro. Wait a minute. Wait a minute. Okay. Wuod Sugoi. Laktar William Samoei Arap Ruto. Okay, deputy president. Ok apar. Kanyo in emiwacho. Kanyo onge. Deputy president nyocha dhi Zambia gi president bwana. Iwinjo? Kik Mane? wawuondre. Okay. Deputy Koro. president. Osebedo jalup jatend piny owacho higni adi? 9 years. Dhi Higni 9. 9. Chon inak nyocha otime redeployment nulok gi ukel manyien. Iwinjo? O police is an independent institution, donge? Iwinjo? Independent. Sani gin independent. Independent. Sani ok en police force, en police service. They do Okay. their things. Ok en police force, kaka en police gichano. service. Ang'o miyo sani bang' ka nyocha oke gi jatende, eka koro ugolo jo majoni ukelo apisas mag AP. Why? Iwinjo kaka timre ne Ruto nosetimre ne Raila. Koro, okay. Mkeka cha iwinjo. Koro uthiano, Ah. ugo pata gogu, It is- kinde mokwongo timore ni. Oyo ok inya yanyo, ok inya thiano ne rais, iduoko rais kaka idwaro. Ti expect ni oneni. To koro apenji. Why can't he resign? Apenji. Jaramogi dong no resign. Resign why? Jaramogi no resign. Dr. William Samoei Ruto ok en Jaramogi Jaduong' Oginga Odinga. Ang'o? Mano ondiko barua. Ochamo resign. sara nono. Ochamo Ichamo nade? sara tigo jatendi. Ng'e katiba, ng'e chik. In security expert. They went Koro as wapuonji no. katiba 101. They went as a ticket. Correct. Yes. Mano is the I point. want you, I wanna, King'e mano tiloko nang'o? Ok ni an, oh, Ka gi resign, jatend piny owacho resign, jalupne bo resign kanyakla achiel. Ok onyal nyisa na resign to itidong' e ofis. Iwinjo. Bas ochamo sara. Kae nono. tigwenya, dong' ogwenyo jalupne. Onego bed ni ichungo sache. Ichungo gi ng'a? Sani an, how can you earn a salary tigo jatendi? Iwinjo, salary no onego bed ni bedo Ichungo diverted. sache. To podi owacho ni is an institution. Awinjo ka joge wacho ni is an institution mok nyadhi Uganda. He's An sani he's a man on a mission. Adwa dhi Busia sani ta cross Uganda gi tienda. Haya, I'm an institution. Nyocho wacho ni nyocho kawo pesa bilion 15. Omiyo Aruna Idin. MD nowacho nang'o? MD oruko. Bwana wan jogo ng'ano wakia. So who is fooling who? Ing'eni oyo. Maadili ka nyaka wang'i. Yes. To Okawacho ni nitiere court. okawacho ni naibu rach. Iwinjo. Mak mana ni naibu must come out clear mondo oluok nyinge. Nikech chilo osemiene. E yo machiek, wawacho niya, timo lokruok ne arita mar apis Is jalup just jatend piny owacho. En no, is just a En normal gima normal exercise. ndiyo, but U politicize. But ok mm. politicize. But gima ng'eyo tiende matut en ni kelo apisas marito buildings kata apisas mag piny owacho en ni ok bi yiene chakre sani ni welo mosebedo kadhi karen ka mondo odhi. Katek. Mano is the point. Iwinjo katek. Odhi omany private security kata watchman mondo orite. Wasemoke. Kendo liel. Ano mondi makoyo. MC Jakakamega Spandito e Safu Safu Goto. Jo ODM shopping manotimo Kisumu ka 207. Bunyalo paro. ODM shopping. ODM shopping. Midhi ting'o TV kidhi Fridge, keto ot. Fridge two door. Fridge two door. Pek. TV ndiko ni nang'o? Ni welcome to. Welcome to Kwale. Welcome to Kwale. Koro to mae, Kwale. Uchako ka utero South Africa. Manyocha gitimo looting KwaZulu Natal. Mago dong jokondele. Jokondele makocha. In every branch nitie ga kondele nyaka America. Oting'o TV madongo dongo flat screen ka moko miluongo ni LED matiyo gi internet. Adong yawuoyi kadhi ot koro otune TV oketo internet. Adong TV obedo locked. Bas. Ni you cannot access this. Mano ja South Africa. Dwa dondore. Dwa dondore. E yo machiek, watemo wacho ni e lokruok ma nyasani kaka ji odak. Onego bed ni wabedo joma chamo lochgi. Onge shortcut. Shortcut. Aeuru. Okonyi. To gima adwa penji be, nyocha adhi Zambia. Iwinjo nakwongo Zambia with my private In jet. ema nikwongo Zambia Yes. e nyasi mar moluor Hakainde Hichilema. Yes. Hakainde Iluongo mowadgi. ni the seventh. Ma the seventh mar Zambia. Ting'eno osechung' didi? Osetemo chung' bwana. De e. De uchiel. Bas. Mano nyiso ang'o? Mano signal. Signal ma. Babo osechung' didi. DP osechung' didi. Iwinjo? Mano e trend kaka dhi Koro Africa. yo mache kitemo wacho niya, Hakainde Hichilema osechung' de uchiel. Gikone oyudo loch. Oyudo loch. Baba osechung' de uchiel, wang' ni gino chome tir. Ah, kapia To matindo, eh. DP osechung' didi. Dichiel. Osechung' dichiel kanyo. Ok en sure. Osechung' dichiel kanyo. Osechung' president. Podi. Bas, we warit ballot. Eka odwa chung'. Iwinjo. Baba nodhi Zambia. President noluwe. Nineno kaka president ma Zambia no welcome baba bwana. Maber kabisa. Baba went there as who? Angiso ugari pile ni Apenjo. baba pek bwana. Baba nodhi kanyo as chief opposition leader in Kenya. Bwana. Machane infrastructure mar Africa bwana waziri. Iwinjo. Ang'o mok luoro wacho adieri? Chief opposition kanyo. Apenji. No, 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 no. Oyo, Uhuru Kenyatta. Owacho wacho adieri. Sani ng'ama nitie opposition. Macho osiepne mosebedo opposition for the longest time mana kaka baba. Koro gikone osiepne gi mangita gi del oyudo loch. To gi- Ang'o mone dhi mondo opuodhe? To gimomora be en ni Gimomori. baba norawo Tanzania. Raila apata suluhu. Ber. Ineno? Raila Headline, apata Raila suluhu. apata suluhu. Iwinjo? Correct. Raila odhi neno chi Magufuli, nok odhi e Chako liel. odhi oneno chi jaduong' William Mkapa. Mkapa. Iwinjo? That is, iwinjo, mano a fatherly figure. Africa should embrace Iluongo ni Dr. brotherliness. Yes. Baba, Africa should embrace Dr. Raila Amolo Aneno Odinga. ka yawuot Kenya no ne muonyo law ne nyar Magufuli. Ay, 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 No? yes, yes, yes. Jessica. Compare and contrast. Compare and contrast. Anto miauru wili. Ma, na. Adhi wuoyo kuda. Wasemo ke. Kendo liel. Ano mondi makoyo. MC Jakakamega Spandita Safugoto ngiso. Nyaka jumano mano makiny. Odiochieng' ma kama kokalo e Lolwe TV. Ang'e ni nyaka imos ji dwa moso. Adwa moso ji te. Mashabiki yangu yote. Boda boda gisa ni, wado kimoso wa, biro pagi. Iwinjo. Jo boda boda bases te. Nyaka Kiambu. Ng'eni sani nyaka wadonj Nyaka Kiambu. Kiambu. Kiambu budwa donjo. Nitie gima wageto. Ugeto ang'o? Ugeto ang'o Kiambu? Jimmy Wanjigi.